Odwar mane weche motenore kod duoko mag ombulo mabende nogo odiochieng' manyore moko kuom gwenge ma pacho kaendi en migosi Raymond Kipruto Moi, wuod Moi kata wuod Kera machon e pacho kaendi mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi koro to lalo kome mar kar chung' od bura mar Rongai e yiero manotimo odiochieng' manyoro bang' yombe kod migosi Paul Chebor manochung' gi otiko mar UDA. Chebor oyombo bang' yudo ombulu maromo 27,021 ka Raymond oyudo ombulu maromo 14,725. Luka Kigen mar duond od bura mar chama Mashinani obiro e thuolo mar adek. Koloso bang' yudo locha ma kamano ero, migosi Chebor osingo biro tiyo ne oganda jorongai duto mago eko mabende nogone kura kanyakla kod mago mane ok ogone kura e yiero no ero. Raymond en wuod ker mosenindo Arap Moi mabende koro nodong' e telo weche eko mag siasa bang' owadgi matin migosi Gideon Moi bende lalo kome mar seneta e kaunti ma Baringo e yiero manotim e pacho kae tarik 9 Mara dweni Rim. You know, when they hear a governor is here, a senator is here, and they're campaigning for the other party, they feel intimidated. Why should they bring all these people? There were about 54 of them, you know, in Rongai, against one person, one individual, one person, 54 elected members of whether it's Senate or National Assembly, you know. So it is that aspect of intimidation that I am concerned about. Even they don't know these people. Sasa unasema wanaongelesha watu hawajui. Hiyo ni uoga tayari ameshindwa, hiyo tu uoga kidogo. Otherwise kama watu wanakupenda si watakupigia kura. Hata sasa hivi umeona hata mimi nimeongea na mtu kwa laini. Kwa hiyo awachana na hiyo uoga, lakini hata amekuwa miaka 10. Ni nafasi